Achich moko 30 moting'o apisa mag migao mar omenda kod ja ohala moko ochopi e doho mar duoko keth 121 mitudogi godo matiyo marach gomenda maromo Sh1.57 mar chenro motisi ni Profit. Achijogo eko odonjnegi gi keth mar chiwo kendo yudo omenda go eko e yo ma chik ok oyie godo, ka jamin bura bende koro donjonegi gi ketho mopogore opogore kamoting'o tiyo marach gi apisi, kawo mwandu piny owacho tok chik kendo tiyo marach gomenda manie apisino e yo marach kod golo obok ma miriambo. Achijogo kata kamano odagi keth ma kamago e nyim doho ma Milimani ka nyaka sani burano pod dhi mbele. Erokamano kuom medo keto